CCTV koro nyiso kaka nyocha ywaruok obedo e kind jaod bura ma Embakasi East Babu Owino kod MCA ma Kileleshwa Robert Alai e magawa moro e boma ma Nairobi. E twak gi Ramogi TV, Robert Alai kod Babu Owino bende olero wach e wi gima nyocha otimore. Cleophas Oluoch lero wachno. E picha mar wang' dede mar CCTV manenore ka rakruok bedo e kind MCA ma Kileleshwa Robert Alai kod jaod bura ma Embakasi East Babu Owino e magawa moro e kar dak ma Kilimani, Nairobi. E kind saa 10:01 nyaka dakika mar 2, tipo mar wang' dede mako jaod bura ma Embakasi East Babu Owino ka moso ji mane mesa mane Robert Alai obete. Nyiriri 27 tok dakika mar 2 e saa 10 mamidhiambo. Dhirruok mokwongo nenore. Kar saa 10:02, liet medore ka nenore ka gima Robert Alai oting'o gimoro e lwete. Kaluwore gi mirimiri mar picha mar CCTV ni, ok nenre apiaya mak mana ni en ranyisi mar bunde. Kaluwore gi ripot ma ichiwo gi jaod bura Babu Owino. E kar saa 10:09, tipo mako aduoka mager e kind Alai gi jotich mar magawa mane temo kweyo wach. Kombe dirore kendo ji mane magawa tong'wech. Lweny ni wuok e kiru mar 2 nyaka kiru mar 3 ka ochopo saa 10:10, kendo lweny dhi e tielo machielo kuom dakika 2. Bang' tipo mar CCTV nyiso ka Babu Owino gi Alai obet piny kachal ka gima wecho kwe. Gimoro nenore ka idiro ne Babu Owino kendo wuok oko mar magawa no. Ramogi TV nomanyo Robert Alai mondo wayud wach ka wuok kuome, kendo kayo kwedo lipot mar golo magina. Gima lit ahinya ni giwacho ni na golo magina, mano ka golo. Ng'at mane nitie toka emokawo, kicho neno ka ting'o na rwako mana shati no ka rwako jacket. Alai wacho ni Babu emane okinye, kendo buke e wi wach siasa ma Nairobi. Ochako mana dhiro wiya ni obopanga. Maparo en ka achaya ni obropanga ni Nairobi osedhi osekawo Nairobi. Manyaka chiel kuom jok mane wabet go wacho ni Babu wacho no dhi mi finance. Takone ni anoko many tich. Anan gi tich moromo man go. Koro okadewo gima Babu dwaro. Okalara anoko dwa bedo gavana. An gi tich moro ma jopiny omiya. Koro the best thing monego bed notimo en ni ong'e ni gima owacho ok mul jok ma onge siasa. Kech komulo jok ma onge siasa to kosona. E ripot manyochiw gi Babu Owino wuon nyoro, mako chung' ni Alai ema nyomonje. He stood up, pushed me, saying you cannot be a governor of Nairobi. You sent people to attack my wife on social media. Then immediately he removed a gun, cocked the pistol, came straight, hit me with the pistol on my chest. Then a short time, punched me on my right jaw. Still stood looking at him. Then there was a police officer. He was seated with several DCI officers. One of the DCI officers went and took the gun from him. Ywak mar Alai to en bedo ni gin lweny ka gin giwegi gin jodhot achiel. It is very unfortunate, especially bedo ne wanonagite ni gima chal kamano timore. Kech Babu en ng'at ma osebedo siepna. Nyaka sani pod irito ripot mar obila kotenore gi wachni. Cleophas Oluoch, Ramogi TV, Nairobi.